Jotelo mag siasa e kaunti ma Migori dwaro mondo mi piny owacho ong'i yo maber mar tieko ywaruok mar lowo e kind ogendini mawuok e Gwitembe e sub-kaunti ma Kuria East e kaunti ma Migori kod Angata Barakoi e sub-kaunti ma Transmara e kaunti ma Narok mosekelo lal mar ngima kod mwandu kuom higni mathoth. George Juma miyowa ler mathoth kowuok e kaunti ma Migori. Higni medo kalo kapod manyo yorego mag tieko ywaruok mar lowo ma osebedo kuom kinde mathoth e kind ogendini ariyo modak e gwego mag Gwitembe e sub-kaunti ma Kuria East e kaunti ma Migori kod mago modak e gwego mag Angata Barakoi e sub-kaunti ma Transmara e kaunti ma Narok. Ywaruok mar lowo mayudore e tong' kaunti ma Migori kaachiel kod Narok osekelo midhiero mathoth ne ogendini ariyogi ma osebedo ka yware. Moko kuom oganda osedonyruok, moko wito ngimagi, ka moko bende oseto mwandugi e kinde ywaruokni. Ogeni ariyogi ok osebedo kod kwe kuom higni mathoth. Mazangu hapa nilikuwa nimetembelea hapa Christmas, January, unapata kwamba hata inapita karibu miaka moja hawajalima. Na ni wakulima ambao hawapendi kuomba. Hiyo mambo ya security ndio tunakuomba Bwana Rais. E kinde lima jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Migori, mokuom jotelo e kaunti ma Migori ka otelnegi kod biro ma Kuria East Kitaya ma Marwa ne okwayo piny owacho mondo ng'iyo makolo ma ilaroni inyalo pogni ogendini ariyogi e yor winjruok mondo koko koro rum. Ninakuomba tu, sisi wote tunataka tushiriki pale. Yaani ile formula yako nimeipenda sana, ile unayosema win-win. Kwamba jamii zote ambazo ziko pale kulingana na ile hatua iliyotolewa na National Land Commission, kwamba wote tuwe integrated pale. Hata kama tutapata kipande kidogo watu wetu waweze kujificha finya pale, utakuwa umetuliza hiyo. En paro be jatend piny Kenya William Ruto ne owacho ni koro ber kendo ne osingo ni kaka piny owacho gidhi ng'iyo yo mar tieko ywaruokno. Na vile mumeomba ya kwamba tutafute muafaka wa win-win ili jamii zote ziwe na usawa katika sehemu hiyo. Hiyo ndio mpango mzuri. Sisi wote tuishi pamoja kama ndugu moja. Vita inaturudisha nyuma, inaharibu kilimo, inaharibu biashara, inaharibu urafiki. Mimi siwezi kubali mambo ya vita iendelee hapa. Tutakomesha hiyo maneno. Ruto bende ne ochiwo siem ne jogo mosebedo koro nyayo tulo e tong' kaunti ma Migori kaachiel kod mano ma Narok kabedo singo ni biro kawnegi okang' mar chik. Hiyo mambo ya kisirani ya watu kuleteana vita hapo itakoma. Hiyo vita ya hapo itakoma. Sawa sawa? Na haki ya kila mtu italindwa. Rais ulitutoa wakati mwingine committee ya security, tukakuja hapa tukahamasisha watu, na tunajua ukirudi kule Nairobi tunataka kabisa hao watu wafurahi kuwa vita imeisha, tumekuwa na usalama vile umesema. Si namna hiyo watu vile umesema kuzalisha chakula, na najua hapo wakati shida inatokea chakula kinaharibika. Kwa hivyo tutakushukuru. Jodak mag Gwitembe ka okalo kuom jotelo magi mag yiero wany kuom higni 3 mokalo gisebedo kok ginyal kata puro kothe nikech lope ma ywaruok ko nitieregi emene gisebedo ka gipuro. Shamba lenyewe ni kubwa, ekari 20, lakini tukipata hata kipande kidogo tu, wale wengine wapate na wengine wapate, tujibane hapo utusaidie tuweze kukuza. Sisi ni wachumi, Mheshimiwa Rais. Jodagi mag Gwitembe mayande mane puro chiemo mathoth ma oting'o oduma sani wacho ni nok mar chiemo okwako gwengego. Juma moka jodagi mag Gwitembe ne piny owacho ne omiyo chiemo mar kony ka okalo kuom apis ma Women Rep ma kaunti ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori.